Koromo gi kodhi nyime ni jokelo ne ratich oganda e boma ma Nairobi obago ng'anyo mamuol e chuny bomano ka gikwedo wach mar achudhe moko madonjore e sekta mar gedo kaachiel kod chenro mag sirikal mar daro ji gi thuon e kind weche mamoko. Jokanyogo wuotho nyaka e dho apisi mar od bura mar kaunti ma Nairobi kata County Assembly, kama bende ne girakore kod moko kuom jogo ma ikoni samoro bedo ni tayo chenro ma kamago. Wadani mondo watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa Eric Owenga mondo mi onyiswa ni to ng'anyo ma kama chal nade, okelo riwruoge mage makelo ni ratiro mag oganda, to gin ang'o gini hie ma gilosoe magikone samoro miyo achudhego bedo kod yot e donjruok kod ngima ma kinde ka kinde mar jopiny. Eric Owenga, ka opo ni nyalo winja, nyiswa ni to ng'anyo ma kama koro chopo kanye, gin ang'o gini magitemo dhiro, ang'o magikone ok timre maber ahinya e bomani ma Nairobi machiwo thuolo ne achudhe mondo donjre kod ngima mar jopiny. Eric Owenga. Bati awinji maler ahinya kendo abiro achiel kachiel ka ok e chuny boma Nairobi ka kendo itoka ka ama en apis mar gavana ma Nairobi ka kuma ne jokedo ratiro mag oganda kaachiel kod jolony kod oganda modak e boma Nairobi ka ne obago ng'anyo margi kochakre gokinyi saa 4 kendo ne giwuotho ka giluoro apaya madito ma chuny boma ka. Thuon wach en ni gitemo kwedo mokalo ahinya chenro mag gedo mosebedo ka idhi nyime e kaunti ma Nairobi ka ahinya to tok telo mar gavana masani Johnson Sakaja magiwacho ni osebedo ka opuodho udi ma igero e kaunti ni gi yo mako oluwo chik ka dware, kendo en gino makoro oko gimoro kendo gichako giwuoyo e wach mar jopiny mosebedo ka idaro kuonde ma odakie e boma ma Nairobi ka. To kapok awuoyo mang'eny Bati, an kaka achiel kuom jogo mane ongirre ng'anyo ma kawuono ni, kendo abro miye thuolo mondo opimre to ere kaka gikawo okang' ma kama to gin jomage to namiyo gitimo gima kama. Machiegni Mikai Aguta, ang'eni wacho ni ok iber ahinya dholuo, lakini ma en wang' jowi mar onagi temata matin, to un ng'awa gini to kawuono ang'o mane timre e boma Nairobi ka? Nyinga Irene Agutu, wan jo miluongo ni Nairobi Professionals and Residents Group, NPRG. Koro kawuono ne wabiro CBD kae, ne wan gi petitions 4 mane wadwaro deliver Senate, National Assembly, County Assembly kod Office of the Governor. Adek wadeliver maber. Mar Office of the Governor ema koro kelo shida, nikech ooronwa goons mondo gowa kapok watero ne gine petition ne office. Mano to pok onyalo yango, lakini nyiswa ni to petition gi ne ugolo gi nikech ang'o ni namiyo uwuotho e parliament kaachiel kod County Assembly mar Nairobi ka kod office governor ku uchwalo petition, ang'o ma utemo dhiro? Koro shida mantie Nairobi ka en shida mar telo, waonge telo maber. Kineno kaka ude development dhi nyime Nairobi, onge plan, ji gedo ageda kaka gidwaro, ji gedo kata riparian, jok manodak e riparian ndalo nyocha mane koth wuok maduong', ji no ogol forcefully from riparian areas, to onge plan, igolo gidhi kanye. Kiwuotho kuonde machal Kilimani, Kileleshwa gini, ineno ka udi igero piyo pile gi jo Chinese gi jo Somali, onge plan, onge pi, onge stima, onge roads bende onge, there's no plan completely. Koro ema wapenjo niya, ere telo manyalo konyowa gi problem ma wan godo ni? To yudo dwoko nang'o? Kwatieko yudo dwoko nang'o samuchopo ka office governor ka? Office governor ok wayudo dwoko, onge kata ng'amo biro piny loso kodwa. Governor odagi nenowa, wasebedo kwandiko ne barua